Chikni ka okadhe kaka entie ni moko kao pach jopiny. Jopiny pod nigi recourse mar dhi e court to gidhi keto penchike ma giwacho ni magi ma ok wadwa, magi ma hinyo japiny in 1 2 3 to koro waweye e wach doho. Lakini sie ok ni waonge trust gi courts nikech ka gini koro odhire e nyim doho kacha to ok odhi bedo mayot ahinya nikech time modhi kao mokwongo. Nikech king'iyo finance bill gimomiyo nyaka time sani en ni by 1st of July 2024 mano ka financial year loko ni onego bed ni en gima nitie ma osechak ti godo. To ka okadhe gi sani kaka entie no moko tim lokruok moramora, duration mane ma wan go ma wabodhi go e court ma wach ni winj, because the best ma court nya timo en ni ka kotere to court bo put a hold on it, bo chiwo injunction kata bo put a stop to implementation mare manyaka chieng' winj manyaka court winj both sides ma mondo ochiw duoko ni koro finance bill ni to koro endelee kaka entie kata oduok e drawing board. But before that happens, the danger en ni crisis moro dwa bedo ka un gi budget, finance act monego bed ni nitie place mamiyo budget ni tiyo bo bedo no seketo na hold gi court. Ne waneno ka ywaruok nobede kata e wach housing levy, pod en gima dhi mbele nyaka sani, but serikal to be nitie kuma kochope to wacho ni koro ma it is supposed to give effect to budget ok otere court. Finance bill otere court. Ochung finance bill, serikal nyaka pod med tiyo gi tije. Koro to avoid crisis ni ka ema watemo wacho ni jood bura okonywa gi avoid crisis ni, gini kik kadh gi ywak jopiny gi gimoro amora manyalo kelo ywak, gimoro amora manya kelo, nikech ang'e ni sani to nitie jok mosenyaka loso petitions ma kapo no kadho ni to gidhi e court. To seche ma wawuoye ni court ok sit nikech en gima en otimre Makadara kawuono kako kinde te wachako Purple Ribbon campaign ka waywago the late honorable Monica Kivuti. To the same association mar judges and magistrates be nyochiwo notice ni gibe sechegi onge court madhi bete jumani te nikech Chief Justice nowacho ni kawuono kende asto ji resume. To ginto giketo ni chakre kawuono nyaka Friday pod ok gibebede. Koro kapo ni gini okadho, courts wa already wan gi backlog mar cases. Tarik mane ma waboyudo miwinje wach ni? In as much as en gima important inyamiye priority, but what time does it take mondo wadhi e court wa stop gini waduog? Koro en gima kaka jood bura winjo, gisewinjo ywak jopiny kata jatend piny wuon onge magi gik ma osebedo duoko go osebedo ka public participation reports go biro nyaka media, kila ng'ato ng'eyo. King'iyo social media and finance bill, kila ng'ato wacho ni mato dhenyo mato losuru kapok ukadhe nikech okorach wholesomely, but kuonde ma waneno ka richo gitim reconsideration to avoid ywaruok mang'eny nikech serikal be ok onego bed ni waketo in a situation ma tije dhi koro dhi chung' nikech wadhi e court wa stop gimoro. Koro en gima ber, nya bedo gima ber ka giwinjo ywak jopiny to giket considerations gi nikech nitie 302 billion momedre budget wa monego bed ni Kenya monego bed ni serikal dwa no achieve using these taxes. To 302 billion ni king'iye malong'o, kiduogo ing'iyo pesa malal e corruption, king'iyo audit reports mosebed kichiwo kaka bede serikal mopogore osebedo ka tiyo gi pesa yo mok kare, pesa mosebedo ka lal, waneno ka josiasa moko wuotho gi pesa e bags ka gichiwo to kitemo ng'iyo ni pesa gi gia kanye. It is that wastage monego bed ni sani serikal ng'iyo ni to kara corruption ni donjo gi kanye, pilferage, pesa ma wadwaro ni wanya yude kanye ma wako block corruption to wanya recover pesa ni, nikech mago is part of making sure ni serikal yudo pesa. Okang' na wach ni we are living beyond our means to president Sikfuyo enosiko dhi
to gimodhi manyo koduogo no to kwanne ni to kara president mowuok odhi ni owacho no dhi manyo gimoro oduogo gang'o. Audit report kowuok tiyudo ni pesa makama nochiwe county makama nolosgo gimoro ok otime. Priorities wa kaka jopiny kaka priorities mar sirikal ni en mane? Nikech ok nya bedo ni lakteche ka yando owuok e strike, jo JSS ero yando owuok e go slow, tiyudo kichulo gi pesa matin kabisa. Schools ng'eny gi onge facilities mag carry on gi JSS ni. Pesa monego bed ni bedo redirected kanyo. Ineno ka nitie nyaka issue mar ghost workers. Nikech owacho wach public administration. Ghost workers owacho ni pesa mang'eny dhi e chulo salaries. To salaries gi te recurrent expenditure ido ka nitie nyaka ghost workers. To ghost workers nitie nyaka State House. Koro iwacho ni to koro ka ghost workers nitie State House. Ghost worker ang'o mamono county government bedo gi ghost worker? Koro onego bed ni wakao audit reports wagi seriously mondo wang'i ni wach corruption ni wadwa block e kanye nikech kanyo wanya yude kata half mar pesa ma wamanyo ni. To mondo wa consider ni japiny